nikech nidwaro kom mar Homa Bay makoro nomi wangani. Kom mar Homa Bay ji te ung'eyo, jo Kenya te ung'eyo nyaka oko mar Kenya ni nadwa bedo gavana mar Homa Bay. Adieri makende ni an onge chieng' mana kwayo kata party leader pok nadhi ire ni party leader omiya direct ticket. Otiko Manyalodia onge di chieng' an naikora ne nomination. And Trevor kata nidhi yomba na yie ni koyomba nikech yiero en yombo gi yombi. Naikora ni wadhi e nomination between tarik 12 gi tarik 14 dwe mar ang'wen. Ka gik tarik 24 dwe mar adek kodong exactly jumbe adek to wadhi e nomination. Eka party leader mara uluonga mokona ne noneno ni mondo wawe mondo wanga oyudo Otiko Manyalodia. Ne ok ayiego but nikech luor mekinda kode makende nakone ni kama ne en party leader abiro timo kaka wacho but chunya tok mor. So en gima ji ong'eyo and seche moko winjo ka wacho ni badi yo onge makosa bedo ng'ama iye wang'. An dhano kan kidi